Ywak mar jopiny ichwalo bende ne jood bura ma oyier sani ma jopiny jiwo ni giket maino e loso chike mabiro konyo piny. Jopiny ne omedo golo pachgi e yore mopogore opogore. Kijende mang'eny chiemo gi yor bodaboda no to kapo ni yore dang' gol ni koro ok los CDF ok duogi bursary be jomamoko ok yudi nikech bursary no be makonyowa e CDF donge ok debed maber. Koro wakwayo ni mondo gilose chike moko mabeyo manyalo chako duogo loso piny mondo obed maber nikech aneno ka chike mane oket mokwongo ne konyowa to gitemo gol moko mos mos. Nwakwayo ne waheshimiwa uduogi kondo gi pesa no mondo utem konyowa kaka nyo ukonyowa bang'e kik obed ni obedo igole. Nitiere nyithindwa mabe makiye ma sana sana kogol bursary to ok nyal migi gi jok mochung'ie kendo tich dhi bedo matek ahinya to sana sana wabunge kwasego kura kama to gijalalnwaga saidi gijalalnwaga ahinya to an akwayo sana sana kaka barabara masani waringe akwayo ni mondo gilosnwa wabet wanyalo ringo kuonde ma bet ber. Paro mopogore opogore pod medo nyiedhore kaluwore gi loch mar riwruog Kenya Kwanza ka moko kuom oganda to koro nyiso luoro ni riwruok mar Azimio la Umoja kidek podho. Jolony mag siasa kata kamano koni riwruog Azimio la Umoja pod nitiere thuolo maber mar keto tend William Ruto tesre. Jojaoko nigi ler. Bang' duol mar IEBC kaachiel kod doho mamalo e pacho ka chiwo loch ne riwruog Kenya Kwanza, moko kuom jodak Mombasa koni mbi mar migosi Raila Odinga korka weche mag siasa pod ok rum sani. Ka jogi paro nonego ni ginego Simba to ema ginego Simba pod onong' ka ngima. Wuod Jok Odinga okega ne Kang'ong'a wuod Okeyo Ndago lochne pod ok bi rumo kapod ok otho bodhi e lowo. Obiro chier en olokre ochalo thuond ng'iele galo no ber berie. En koro eka obiro chier moloyo kaka ji paro. Apani Raila kane chung' to nitiere chieng' moro manowacho ni ok ochuno ni en ma nyaka otel. Manyiso ni joluo ok otho. Nyasaye bende ok ofuwo momiyo nokelo Raila. Koro manyiso ni nitiere ng'at manyalo telo bang' Raila. Maimuna Mwidau ma en jalony korka weche mag siasa koni rem mar riwruog Azimio la Umoja ka otelo ok ofulo ni kargi koro orumo. Kushindwa kwa Azimio sio mwisho wa kazi wa wale vinara, kwa sababu wanaweza kuendeleza upinzani wakipangia kwa mwaka mingine mitano, na kwa sababu tayari wao pia wana ushindi mkubwa. Tukiangalia ni karibu nusu ya nchi tayari ina ufuasi wao wa Azimio. Kwa hiyo haimaanishi wamekwisha, hapo bado wana nguvu zao. Jalony no koni ma koro e thuolo matend riwruog Azimio la Umoja onego ti kod kwan jotendgi mathoth mar keto tesre tend William Ruto. Kwa hiyo vinara ambao tayari wako Azimio bado wana fursa kubwa, kwa sababu kama mfano Mombasa kiti ni cha ODM, ukiangalia Kilifi kiti ni cha ODM. Kwa hiyo bado kuna nguvu na kuna wana viti vingi zaidi ambazo wanaweza kutumia ile nguvu yao, fursa yao ya nguvu ya chama kuweza kukiendeleza muungano wa Azimio. Jo Azimio ni todo ngadonga i Azimio nikech telo without ng'ama pinge kaka opposition ok en telo manyalo dhi maber kata mana matin. Moko kuom johera mag riwruog Azimio la Umoja wacho ni gima sani ginyalo timo onge ni mar loch mar Kenya Kwanza gipimo mana gi sigand Luo mar ratego motoyo kwesi Meru. Lakini tend Ruto an arwaka arwaka kamano ok abi tamra nikech awuon kang'iyo gi ngimana ok anyal piem gi tend Ruto. Lakini akwa ni mondo ka Raila amua noseyombe kata no kata otimne kaka otimneno. Okawa jo Ruto kaka wa Azimio moko oketi iye kanyo mondo gitimre nade? Gitigo kamoro achiel. Oling' aling'a kabisa ma kata ji hinyre en oling' aling'a jaduong' oywe kik owuog oko bowuo nikech onge tiende. Kata kamano, wach ma giduto gisiro en mana kwe monya e pacho kama ngima, gino ma gikoni ema biro konyogi e thiedho adhonde mag mirima ma gin godo e chunygi. Ikiwa Raila Odinga atakuwa hataendeleza hii siasa, lazima patatokea kinara mwingine ndani ya ODM ama katika Wiper ambaye ataweza kuleta watu pamoja na kwenda mbele. Wakwayo ni wuod Odinga obed kando, lakini otiegnwa ng'ama iluongo ni Babu Owino ema nyalo bedo fighter manyalo kedo gi jogi. Jolony korka weche mag siasa koni riwruok mar Azimio la Umoja pod nikod thuolo maber mar keto piny Kenya e koke kaluwore gi jotelo ma gin godo, ka moko kuom jopiny bende koni siasa ma pacho ka kidek mana lokore mana kaluwore kaka jatend piny Kenya moyier William Ruto biro tayo pacho ka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.